Hallelujah. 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 Samanjaya Tune from Ketengela, Omondi Stivo. Thank you for coming with Taugacho. I recognize your presence today. Yes, please. Would you come so that we worship together the King? I want to give a brief preaching in Luo. Adwaro mondayal gido Luo gotieno sani. Yes. Bia na manitie kikiluo. Duong pako dog de Yeshua. Apako Yesu brum lide pelo. Donja karbo do pio. Kikidon kikichuri ma od Nyasaye. Wadwa winjo gima Nyasaye nigo kodwa gi wach sani. Donja. Eli Kogal Sirade Boda here. Thank you, Peter Njia. Thank you for coming. That is Bishop, a friend of mine from Ketengela. Yeah, we need to connect. Remember where we come from. Yes. Thank you for coming. Thank you for tuning. Please invite somebody.
I just don't want to walk alone in this. I just want to go with you. It's going to be powerful. It's going to be marvelous. It's going to be glorious. And give me rich. A pack when you're saying, hallelujah. Duonge pak gi loyo dog ni Yesu. Adwa somo odhiambo masani muma mar tich jo ote. Adwa somo tich jo ote apar to matindo tindo chakre 34. En muma malach to kabisome duto. Adwa mna wuo kuom moro matin tabiro ka abro wuoyo ka gi kacha kaluwore kod weche mani wiya ma Nyasaye osekete wiya kaachiel kod chunya mondo awuogo kodi godhiambo sani komakore gi muma madwa somoni. Muma wacho niya e tich jo ote kendo somo ratili, yani the King James Version. Ratili wacho niya madongo apar matindo tindo 34. Eka Petro nochako wuoyo mowacho niya, adier aneno ka Nyasaye ok odewo wang' ji. Adier aneno ka Nyasaye ok odewo wang' ji. Kihero tinyalo miye topic kamano. To kata kamano nitie weche manyalo wuok manyalo miye topic. Gima ber gi wach Nyasaye ni kame neno kolochoni kanye mimiye nying to Nyasaye yie gi wachno. Nikech Nyasaye miwinjo ma wawuoyo kuome ni nyingi odhuro ok di kete gi nying achiel ni kete gi kona ma kapok iwinjo koluongi ne to chunyi ok yie Jehova iluongo ni gala. Eno gala nyinge ng'eny kabisa Paulo Dongo ero koro is watching onena mbia nini muma owacho niya panuoyo eka Petro nochako wuoyo mowacho niya adier aneno ka Nyasaye ok odewo wang' ji. Ma Petro kajona. Petro ne en achiel kuom jopuonjre. Petro ne nigi lony mamalo e mako rech. To skul moro mane nitie to ok ang'eyo. Kata kamano Yesu notimo maber. Nikech Yesu joma nokawo manotiyogo e kambi mare ne ok ogol e din ng'ato. Aparo ni dinogol jo ng'ato e din moro dinogol e din jo-Yahudi dinobedo wach mapek ahinya. Jogo dinochandore kode gi weche mang'eny kendo ne giwacho ni ma ok kaka wang'eye, ma ok kaka ne wayude. Nogolo ji jogogo moko jokuoge e chiro ma jokawo gik moko magala. To Nyasaye no nogologi. To kosegolo Petro kajona to gima lich miwuoro ni Petro ne nigi kido ariyo manok oweyo. Adwa miyo Petro mathin to ok ni mano kende chiemo nochako wuoye to ni nitie kite ariyo manok oweyo. Namba achiel kite mar dhawo kendo mar keto tada kuom yiene gimoyie. Yani he was so zealous. No wonder they were called the zealots. The word zealot kanyo adwa mi muma matin. Zealot oulo nine they were zealots were the extremists. They were terrorists of the faith of the day. The zealots were terrorists of the faith of the day. Negi jomo ikore kabisa. Awinjo ka jomoko miya nyinge Nyasaye midekete seno Jehova Adonai Yahweh Rafa nyinge ne odhuro kati neno mnako chango umi mane otuo tichaka no chango mano en nyinge ni odhuro tieni tije ne kata nyinge moluonge go Nyasaye ni mano ok nyinge tieni misayo. Kata miwinjo ni elekenu sedekenu El Shaddai el no emodwa chalo nyinge to Shaddai no to tije Shaddai no tije sedekenu no tije tieni gima en iule mana gi gigene motimo mana kaka koro an wamira ranyisi ng'ato nyalo wacho ni adwaro ng'ane mara iwinjo wachno koro mano nyiso ni mano itije en tije ne emane iwuoyo kuome nyinge kabisa to kata kawuono George Carrasco my friend from San Jose, California. Sorry, I'm speaking my mother tongue, but I'm so happy to see you there. I know that you also speak Hebla Espanol, and this is a good man. I have to tell you, he is. There was many years
10 plus years ago, he hosted me in a hotel where I was a manager, and it was a brief stay, but so powerful. George Corasco, thank you for coming. Koro tije nyasaye eme pakego. Tije ne eme lungo nyinge. Koro Petro kajora nigi weche ariyo. Namba achiel, ne oko we ukite mar bedo jambasi mar warruok. Omiyo ne en gi pala manosiko go nyaka kama Yesu ne nitie. Yesu be ok nokone ni wit pandi, nokone mana duok pali olalo. Nikech nong'eyo maler ni nitie jomoko ma kitgi gi timbegi ok gidwaro we lemo ka. Kata kamano ok no approve, ok no yie gi gino, to kata kamano nowacho ne ni duok pali olalo. Koro Petro na achiel kuom jomiluongo ni wenye itikadikali, ne gin gi yie moro mapek, yie mapek ma ok dwaro yoma. Mano Petro kajora. Kato namba ariyo, Petro ne nigi kitgi mar tim gi mar jo-Yahudi ma ok nodwar weyo kendo ok noyie mar weyo. Omiyo Muma wacho ni kane nitie jakuo lemo moro maniluongo ni Cornelio manosebedo ka kwalo lemo, to kolem kaka jo-Yahudi wacho, ne nitie jomoko mariek mong'eyo ng'ado ne Nyasaye. Ginyalo ng'ada kama Nyasaye nitie, to ging'ado to giyude. Gidhi adhiya to giyude to gigeng'e. Mana kaka sama nodhi chango Nyajairo cha, bako cha dogeng'e ndara. Odhi adhiya to kaka giboro kapod Nyajairo pok ochango. Koro wacho niya, ni Petro ka Jona noting'o dhoge owacho niya, odongo erokamano kuom nyiso nying. Owacho niya, afwenyo. Eka noting'o dhoge mowuoyo mowacho niya, adier aneno. Mo machalo wacho ni afwenyo ni Nyasaye ok odewo wang' ng'ato. Nyasaye ok odewo wang' ng'ato. Mano odigo nyisi maler ni wang' mar sura ni maneno ni, en gima kaka ng'ato dhi e nyim Nyasaye to ok gima lich. Ok gima lich kabisa. Ok odewo. Tienia Nyasaye onge gima nyalo neno kuom ng'ato mowacho ni ng'ani lich ahinya, ng'ani chwe ahinya kuonga achange, kata ng'ani odhera ahinya kuonga change, kata ng'ani tuo ahinya kuonga change, kata ng'ani nigi history ni gine jo-Yahudi, gine magi Nyasache gini tie miluongo ni Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. No, Nyasaye afwenyo ni ok odewo wang' ng'ato. Gimomiyo Paulo ne wacho mano, tieni Cornelio nobedo jalemo, to nobedo jakuo lemo. Ne ok olem koting'o migepe mane jo-Israel ting'o kadhi gi nyim Nyasaye. Machalo kaka misengini, ne ok oting'o nyango, ne ok odhigo. Ne ok oting'o gima moko, ne ok odhigo. To odhi okwalo nikech nong'e ni Nyasach joka Jakobo ni to tiyo. Biwinjo wachno. Nong'e ni Nyasach joka Jakobo ni to tiyo. Omiyo kata ne en a man of rank. A man of rank. Kata nobedo ni en ng'at manigi cheo, to ne ok oting'o mago kodhigo. Nokawa to wacho niya, walem. To Nyasaye ma ok lu formula mar dhano, odhi obuka ng'ama chunye tek ma ok dwaro gendini, maluongo gendini ni mago guogi, jomoko teri nyango gi kia kaka Nyasachwa ni tiyo, girwa ni be giketho. Omiyo choma ng'at miluongo ni Petro. Ka Petro be manie gi lamo gi riyo kech e od ng'ato ma be nyinge chalgo. Nyinge chal gi ng'ano iluongo ni embe no dhi ng'ancha be iluongo ni Petro, to den Petro ma janyong piende, Simon ma janyong piende, to babe Simon en Simon ma jalemo man gi weche ariyo ma ok owe. Wech makwongo en ong'e mani Nyasaye no Nyasach gweng'gi kendo Nyasach jo-Yahudi. Namba ariyo, ong'e ni motamore kabisa ma ok giwinjo to pala nitie, abiro tiyo gigo. Jomoko wacho niya, ni ing'e ni teko riche manodhi to teko nodong'. Omiyo Petro ka Jona bende chalo gima ne nigi wache ni, adwa ni winja batut. Riche manodhi to teko to nodong'. Petro nodong' gi gini, to Yesu nene. Kod ubedo ni en ja-Yahudi motamore ma ong'e ni ng'ata ok nyal war. Omiyo sama pod nene od Simon ni, korka hape bende ber ni en olamo gi riyo keche gorofa. Olamo gi riyo keche gorofa. Sama no olamo gi riyo keche e od cha to ng'ancha be janyong piene kabinji yang'
neno ringo pile Petro ngamana jabu manade olemo kaminyonge piende kama milumb piende atola go churi kila kitu nitie to otamore atama ni odono temenya kulemi kai to donje la bugiri ke to kose lemo ndalo mang'eny chieng' moro owinjo ka saoromo to owinjo ka Nyasaye kelo ne picture video mokwongo ma in machandi mine lweti ni to video mokwongo kabisa Petro kajona gine mokwongo neno video cha biro to biro gi lete kai to chakubiro gi gik mamol kai to chakubiro gi gik mafuyo to Nyasaye kone ni chungi negi cham nitie wach maka ng'ato ng'eyo to kati romo mana kode lek toko loki be winja ja winjo da nitie wach yie modhi gi iye yani faith that so deep and deeply rooted in somebody en modhi gi iye makata kati romo mana gi ng'ate lek we jomoko bo wacho niya nikiano tima nade lek atimo riche lek akwale lek ayenye lek ayawang'e lek adundo na gocho bateke lek Petro noromo gi jalo e lek kawuoyo kode kone ni negi cham ji adima kawuono dhongore gi ring'o kata kati dhi alamo giri okech gidhongore gi ring'o kata ute gi kama gidakie iwinjo ni nonindo ni jayalo wuoyo koda nanindo tadong'o ka ago paw ring'o jayalo dhongore gi ring'o jayalo chamore gi ring'o ma ne ok otimore kod Petro ma wuod Joda oneno video mokwongo video malich to nene mena lilo ina keni le mane mi hero akeni hero rombo akeni hero diel akeni hero dhiang no neno kabidi nyaka manie bonam nyaka maringo oko to ikone ni negi cham to wacho ni ok timre ok nyalre atina gino kwerwa waru kabe nitie kwer ng'ato we nyora waruok we nyoro gi weche moko ni waruok kae thuolo ka koro nyaka joko war jo Islam oko war malemo ka gumo ni gi kwergi gin gi kwergi e nanga gin gi kwergi e chiemo gin gi kwergi e neno gin gi kwergi e math gin gi kwergi gimora ka ng'at madwa wuotho gi Nyasaye nitie gik manyaka bed kwerne ma ok iloke ma kata iyude koringo kata iyude koleko to mano kwergi gino kitu odagi kaka Petro ma wuod Jona nodagi owacho ni gino kwerwa ok wacham wan ok wanyal chamo gima otho gik moko magalagala mokete iye kanyo be ok anyal chamo to gino wuoyo gi Nyasaye to Nyasaye chako golo gicha to video chako donjo kode rewind to kiriwinde tichaki loro de video to kelo ne oneno gi to samo neno gi ni bodenyo wuogi jolemo machuth jowadwa kawuono nitie jolemo machudhe moyie donje gimoro amora nikech koro gino ting'o duoko ne owacho ni bas mae gima nyale mi chunga dhi aseyude makata ka gino rach to en ok one en odich gi result masano kodich gi gimoro makwerne kiwuotho waruok nyaka bed gi gik makwe onye be ok iwinji be wang'i ok nuode riyo be winja jawinjo na wang'i ok nuode riyo be ok idonjie be ok igoye mbaka no debate mane yie matero ng'ato polo yie matero ng'ato e ngima en yie ma ng'ato ok debate gimo yie kuome ok oketie duoko okete meno ok okete meno wach ni kiamo mabe wacho kiamo mabe moko penjore weche moko manono kata Facebook eno ka gipenjore weche manono gipenjore weche lewni gipenjore weche kogno gipenjore weche usuko ni mago be gik ok ne thage nakala ka yalo boro chako ni yalo ni mago be thage mago weche man wakalo chon ni gi wan gi kwerwa wan gi kaka warwakore wan gi kaka wawer wan gi kaka wamiel wan gi kaka wayalo wan gi kaka waywak wan gi kaka amen wangi kaka waga haleluya kwerwa nitie ok waloki makati ya Amerika makati ya England makati ya Kodiaga makati ya Bumburi makati ya Kamiaeno to wan gi kwerwa wuodhwa kaka wawuotho ok walo Petro wuod Jona noyudo namba 1
ng'ani oyudo namba omiyo kata pala lime ka bentie to Yesu ok kwere nikore ni bas nitie jomoko mowinjore bwoge pala mondo ringo dhi kabisa gidhi dinde moko ma weche moko nitie maricho richoko kanyo to wawe matin omiyo Petro wacho niya kwa to gine ni to Nyasaye okore niya ni puodho kik dhano luong ne rach gima se puodho kik dhano luong ne rach gima se puodho in Petro kik luong ne rach okoso Rut to mano okoulo ni nochani kada nyaka sama wuoye kodidi okoulo ni nyaka cham gik moko duto nino lung duto nitie kabini chiemo makata kichamo nyaka kawuono ne to pachi chako mana chalo gi gigo ineno ka weche moko chando ajake piny sani nigi jomoko chamore gi guogi ma Nyasaye nodagi ng'ama chamo guok nyaka tim timbe mag guok otimo timbe maricho machalo mana mag guok nikech chiemo michame malokore in ok awuondi diet mari malokore in kilemo ahinya diet mari lemo kichamore gi guogi chamore gik ma Nyasaye nodagi akwedi ni samara mana michamo gimoro amora ni wacho ni nolundu dakicham Yesumwa nikech nitie chiemo mag gi sum Yesu mane wacho ni ka ng'ato kwayo ng'ato nyathi okware timiyo thuol cha donge emomiyo Kenya ka jo China sani nigidwa loko muma nikech weche mane Yesu wacho ka ni moko ok ne beyo nikech gin diet gi thuol be ing'eyo ni jo China dwa loko muma sani gindiko mumbegi madhi kaka gin michame thuondi kata obed thuond chuny kata obed thuol manie bungu thuol en wuon en okone ni ojasikwa kawanene to dendwa juoleve koneno wato yao lweny sum tea iwe nyaka wiye ma wiye kethre ka sumo mako winji wach Nyasaye mamuma wacho ni koel tiende to kelo ler kendo miyo rieko donjo kata ne ng'ama rieko ne tin wachone maelo ni tiende sani omiyo Petro wach ni afwenyo ni Nyasaye ok odew wang' ji tiogene ni duto otimo mana gik moko duto machalre kanye ogendini duto tiene niya Kornelio ok ne ja-Yahudi Kornelio ne oganda ne en ng'at mok ja-Yahudi ng'ama ok oter nyangu makia lemb sa 9 to kia lemb sa 10 to kia lemb sa 14 to kia gimoro amora kata kamano Nyasaye joka Jakobo ma jasem ji Nyasaye ma jayudi ji nyaka chokra nyaka moko de wang' noromone moro Petro koro winji Petro or jomoko ni mondo dhi oluonge Jopa kama nojotie tikone ni ng'ato osebedo piny. Oh, thank you, Bishop Malombe. I'm in my mother tongue right now. I'm not speaking in tongues, but I'm speaking in my mother tongue. Please forgive me. I've seen you online. But Nesao Chopo, Sano no chopo sano. Mokore ni bas. Jogiluongi to chaku to di to kodo yod Cornelio. To yudo kenyo pong. Ngat monge loso chokro. Monge rwako Nyasaye okwaka. Dono rwako Nyasaye gi chokro kubetuong. Ndalo corona ni nitie jomoko ma kata limbe kata members ok dhi kata miechegi ni gin giluoro tuo gin giluoro corona giwuotho ka gibodhogi nyaka e utgi nyaka mondgi giwuotho gi gik ka gibodho kani awacho ni kik ibodhogi kik iwinja marach tawacho ni nitie jomoko miwoni gin ma corona nobiro negi kendo gilando gik ma jo health manowinjore landi ka giwuotho go nyaka e utegi gitimo timbe mok chal ga dieri mar warruok gionge gi kit warruok mogeno kuom Nyasaye ma wuon muya Nyasaye ma wuon oxygen Nyasaye ma kelo gik maonge to betie omiyo noyudo ka to pong do to ka to se pong do to kono ni luonga tabiro mokamino wach Nyasaye ko luongi to biro moko mino wach mane gima ne Petro ne oulo kani luonga da biro mokamino wach koro pedna gik manini mbele ni to Cornelio chungo to wacho ni kana lemo kaka kitu lembo bet mana kwalo cha kana lemo na winjo kama malaika biro hiro kora lembi oseduoke to gima nyake tim or ng'ato Jopa mondo dhi omni ng'ato miluongo ni Petro to daka miluongo ni odaka miluongo ni ang'owa odaka miluongo ni od Simon ma janyom piende winjie kaka roho tiyo nyaka gi ng'ama ok owar be winjo kanyo tiene niya Nyasaye ka oro kata janabi kuomi to kor janabi kuomi kuom weche mikia okor janabi kuom weche mikia kawuono inuonga ng'ato penji niya namba ni rumo gi kiadi namba ni
gima nokorele namba na rumo kama ongeja ka namba mi kuongo ngeyo do ngimi nge namba no molojo boko ere gima mi okoro licha nya momi okoro ka namba no nyisi no rumo gi 79 ka no rumo gi 48 gotongolo chiko gi nuru tineno ni mano namba no ni koro gidene ni ufuko ni kanyine gi siling 100 100 ne welo gidene ni mano koro lich apana kata Petro samane Nyasaye wuoyo kod ngat miluongo ni Cornelio no lokore a prophet nikech Nyasaye wuoyo kode to kono jaote gima jaote dhi timo mano doga prophet okone ne dhiyo to kidhi kama kamati dhi yudo jalo to bi mondo nyisi gik monego tim. Nitie jomoko mathago wach Nyasaye ka gichando wach Nyasaye ka giwacho niya Injili hange kama na yala dago injili na winja kenda injili malaika menokele malaika katubiru tu injili ni okome malaika injili no mi jobo wuotho ge tiendgi ema nyaka kelo injili kati romo ge malaika moidho punda katu bed mana malaika molor moa polo morwako law Yesu to nyaka koni ni dhi kuomo kinyi kamara gini mondo nyisi gima inidi tim. Injili oknomi punda injili oknomi nige kadomi e punda to dikoro wangi din mochakne punde nige punda no wuone Balak kod Balam no wuone gi kucho iwinjo wache ni kendo punda Yesu no idho omiyo kawuono nitie joma kwenya chako kata kanisa gine punda I don't care kata chake ne punda kata chake ne faras kata chake ne kuru kata chake ne sliding kata jumping kata swimming it doesn't matter gima wache ni ya injili oknomi malaike omiyo we chako kanisa gi malaika katilunge na gata katilunge ni Serfina kanisa oben mana kanisa Nyasaye to le wawe Serfina no botia ka konya no tiyo ka Serfina no tiyo ni to tinye tia kata kai na gata tinye tia kata kamano be Cornelio wacho ne Dio ne tie ngato kanyo no ne Petro mo jona odaki od ngato kanyo milungo ni ngawa Simon to se luonge e asebiro ni luonga to kadeko to Cornelio chako wuoyo na lebo Nyasaye mi aduoko to kose mi aduoko to dokore da luongi to ka Petro chung to chako mana di kanyo ni jowa afwenyo aneno gima pokra neno nyaka nene gima neno ni ema dwa na ulu afwenyo ni Nyasaye okode ngato to jiduto e ogendini duto otimo negi mana machalre jiduto ogendini duto otimo mana machalre 38 madwa somo ni iwinje gima notimore od Cornelio chiengo no matindo 38 owacho ni ya Pradega bire wachage kanyo ung'eyo gigo manotimore e Judea duto kochakore e Galili bang' batiso mane Johana oyalo ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu Nazareth gi roho maler kendo gi teko mi nowuotho kotimo maber kendo kochango ji duto mane Satan osando. Why? Nikech Nyasaye nene kode ung'eyo mano injili mano yalo por Cornelio ng'ama no seromo gi Nyasaye koro Petro wacho ni jo afwenyo Nyasaye mawuotho goni ang'eye godhiambo kata an sama koro antieni ni ng'at mawuoyo kuome ni okodewo ng'ato okodewo kata dinu nochak gi Bwana Kaskal gi Bwana Orengo okodewo kata dinu nochakore Jerusalem kata dinu nochakore Amerika kata dinu nochakore god Kalvari amoyo Jerusalem kata god kweru miluongo ni god kweru okodewo Nyasaye nokodewo nitie kaka otiyo kobidewo be okobidewo ni kia wuoru na joga kendo jomoko nomaulo kendo kata jomoko nonego nyithindu ma uringo mudhi ochode deng'wen di bich ka uringo mondo nyithindo kik thonu ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu Nazareth iyalo injili od Cornelio injili mano yalo kendo injili mapek emomiyo adwa wacho ni be ing'eyo kaka Nyasaye jo Facebook mosiepe na be ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu
kod teko gi nyalo gi loyo. Bi ng'eyo kaka Nyasaye ma ok dew wang'. En ok obi dewo wang' corona, ok obi dewo wang' cancer kata obed ulcers, ok obi dewo kata chuse gwe 100 gi 50 ma inti dong ichalo ongogo mineno malit kogi kudhiambo in gi weche mang'eny e chunyi. Nyasaye ma ok odewo wang' ng'ato ibiro neno kobiro muomo mobiro dhi, obiro muomo obed yedhe mana maricho mano hirgo nyaka odu nyaka dalau. Nyasaye nosewalo Yesu miluongo ni Ja-Nazareth, nowuotho e miere madongo gi matin. Nyasaye ok odewo gorofa, kata ibed gi gorofa Nyasaye biro limi kata e od lum, obiro limi nyaka e ot maonge sitima, kata in mana gi taya mikopo gowi mano ng'adi kawuono kata idhi ng'adi kata chiegni tho sa 6. Jehova ok odewo, obiro donjo nyaka iye. Ibiro kata idak marach ma idak e ot moro ma idwa mondo mukni dhot kachiel koda tado nikech chudo tami. Be ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu Ja-Nazareth? Afwenyo ni Jehova ok odewo wang' ng'ato. Ka dhano ma ok odewo wang'e to tuo to ok obi dewo. Ok obi dewo wang' tuo, obiro muke gi kukune, obiro golo jachien no adhara, obiro miye wich kuot, jachien ma jasand ji, ma kite rach ma jasand ji ma ok ne oruma, ochalo winyo mochiki kod tol kachiel koda gi wino, makia ni min gi winyo ma wino mako kanodhi e puodho kata kanodhi chiemo e pap, ma wino mako. Wino ok dew ni winyo no manyuru, ok obi dew ni winyo no mianga, ok obi dew ni winyo no oseti en mono dongi ni kwae. Apana. E kaka Nyasaye koyudo ji inago ma Satan ok nene gi oruma mosenego ji dala gi madala gi ochiegni chungi kata en gi luoro ko nyal dhi kor gweng godiochieng' nang'o nikech ong'e ni jochiende nitie kanyo mag juok mikete tie mitokni nyaka tie ndigni nyaka bath dala e konyogi gotieno ka giringo ka giwero wendegi maricho. Nyasaye ok odewo, ok obi dewo kata in gi ajuok malego, ok obi dewo kata jajuok ma kamenya, ok obi dewo kata in gi yath manigolo Sumbawanga, obiro ruchi kata in ng'e domba. Nyasaye ok odewo wang' ng'ato. Hallelujah. Obiro muko gi oko tete. We ran to Nyasaye osechiwo kaka ji nyalo lony. We ran e lwet Satan. Michiwo e lwet Satan miwacho ni wan noranwa, wan wawuotho ka noranwa. Imadho kong'o tilando ni noranu, imbing'e ni noranu. Nitie ng'ato ma ok odewo wang' ng'ato. Afwenyo ni ok odewo wang' ji to timo ne ji duto machalre. Kaka onyalo timo no Uhuru Kenyatta, kaka onyalo timo ni, otimo ne ji duto machalre. Mane Nyasaye mang'e godhiambo sani, pako, teko kod nyalo, duong' gi pak gi loyo gi nyalo gi teko odog ni Yesu no. Amina. Ng'ato gona amin. Iwinjo? Yie kuom Nyasaye no nikech Nyasaye ma jateko. En ok odewo kata ok dirwako gudu mar university. Ok obi dewo ni jogudu sungi in yie kuom gima Nyasaye no nyalo timo. Ok obi dewo ni dinu duong'. Ni dinu duong' kendo dinu duong' ma turnover en bilion achiel to jogo onge. Ok odewo. Kaki neno Satan ok dewo, Satan be ok yier kuonde modhiye. Kochako notimo to tima gigene, motimo gi Satan, dikoro Satan joroma, dikoro joneko, otho changa dikoro wacho ni ma asesanda ahinya wawe, ma asesanda ahinya. Satan onge ga heri, onge gi bonus. Gimomiyo ikasori kuome onge. We nitie ji malemo to nigi satende go. Emomiyo nioro ng'ato kuom Kornelio ne jalemo, nosebedo jalemo, to oyudo ka koro kata olemo to Nyasaye oduoke, to gima oduoke go, luong janabi mondo nyisi koro laini moro nitie modong'. Nitie laini modong' madwarore ni sama in e nyim Nyasaye iluongwa. Ok ni luong din, luong janabi mondo nyisi gimoningore tim. Apako Yesu ka Jehova. Aye weche moko mag mino wach manono
Magmino wat banono makiangoa mitinge mangeng tainya nya kabila mo ni tie kabila mano nyola mi ni jaluoni ene bunge mangeng ma wat sayo mino katol o yuare gi weche bo keto be weche sayo mino ma weche de kama pesa de kama ruak de gi kama mado community magi kuni magi bene wachainya jaluoi madwaro ne ya olem to metu jaluoi madwaro ne ya olem to wuto du jaluoi madwaro ne ya olem to pesa ne yoko sauri yako get gin mo gilu ino ke jalu gini mo de ode ijana bine otogero mar million a parga beach to counseling lo facel ke to ni mo de lamne million a parga beach lo facel ngalo bere insurance mar barot to kan mi de kreta ko ma ke kanyo to chako mo yo kur ko wacho de yande no nge gi nyasai mo mi o veje chino ro jode to kare ne mo kia gik bano timo kia o kia kabisa apako Yesu o miadwa ni mona lem kudi godhiambo dana lem kudi sane godhiambo sane mono Nyasaye manyasacha kod Nyasachi mano sewinjo ywakni momi waluongore warome computer ka warome esime ka waromo ka warome ni sane adwa ni mona lam ni Nyasaye no mono bere Nyasachi duongo dog ne Yesu mina wangi mono walame Nyasaye walame Yesu ajabu ya teko chiemo ni mo pinga lili Lugi gala makajiova ni doke polo kaonge ngas manoloso di cordano mio duoki bene ki duogo nge ngamabro loso di kakibiru duogo ine mingeo ine mesechano ne wero marie penkamo do bene Roma che non è pinbura o mi ase wuyo ko kalo kubropi maler ni ket ngato kangato dura mondo yodu wach manyalo konye ngama tuogo di ambosani bedne ja changa ngama dwaro warok sani bedne ja warok ngama dwaro gweth sani bedne ja gweth ngama weche moko chande chunye gi ng'eny Nyasaye ma ok danga wach moro kamoro do ini ng'eyo weche wa kapok wayelo dhowa ni olemo omiyo timne ng'ato ka ng'ato odhiambo sani ilochnegi Nyasaye to teko mimiya akato teko bag juchinde masando ji rawe miere mi satan ka satan madwa dhi dala ngato godhiambo sani yo mondo ruenye wuoth ko choma ora wuoth ko chomo nam satan no mondo yo ruenye kiko chako nge address mangati odakie kata ko biro ge oma kata ko biro ge goro ke out kata ko biro ge laro pesa yo mondo ruenye omiyo yo kayo ya etoropi mondo yo madonjo go yo ngato donje dala ngato godhiambo sani do dog ni weche te nyingi Yesu Kristo Nazaret wawache ni amen.